Jaod bura ma Suba South Carolina Omondi oyango ni ok obi chung' gi duond bura mar ODM e ng'we laro kom od bura ma Suba South e tielo mar ariyo e yiero ma 2027. Koloso e chenro mar Rupiny Ramogi TV okinyi ma kawuono, Carolina oyango no gai machon mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga ema nosebedo ka chung' kode e yudo tiko mar ODM e kinde yiero, to onge mar Raila Odinga koro miyo owuok e duond burano. Olero nobiro ndiko barua mar wuok e duond bura mar ODM ayanga. 2022 jakom oluonga mwabedo piny ka koro nase wuok adhi chung' independent mabedo kode piny mo explain ani ichiegni koda mok adwa ni bedo oko bed ka koro modong to kadwa donje mwawinjre maduogo an kata application fee mar 250,000 mag ODM kanoka chulo nanyise ni jakom aduogo to kadwa sign anything mar ODM kech asebedo gima usetimo na e gini kata joge na dala mondo adhi anyisgi naduogo dhi bedo problem. Jodala ong'eyo to naduoga humble myself kadonje bunge ODM nuni ayudo ji kanyo nobiro manyien ne gitamri kata keta e committee. An oketa e committee mar sports gi speaker nekech rules wacho ni nyaka bede one committee. An ne gitamre ni ya committee nekech ndalogo ne giwacho ni nachung' gi Mbadi mondo Mbadi obed ang'o minority leader kwatimo ne Mbadi campaign mondo waket Mbadi to nok gidwar Mbadi. ODM ni wabedo kanyo kadhi nyiso Ruto notiek na yora lam o release funds manosemoko nyaka na wuoge sirikal 10 years ago mondo kelne jo Suba lam ne gitemo riemba e party. Koro history wagi ODM kik ng'ato wuoka gima akia ODM to gige na mosetie kanyo ka wach golo list joma wuoyogo gimbe giwacho ni magi mosetiyo kuro. Koro weche ODM to kadwa ga chike ita. Yes. Ni ng'ato dwa lecture about ODM. Mi lecture who are you? Koro ana se decide. To nyaka na nyis joge na chon. Ni jothurwa nyocha gitemo riemba. Raila manosiep na be koro onge. Waka uru route machielo wadhi. Ana se give notice okadhi chung' e ODM. Be okadwa riambo be okadwa pando. Abro officially abro ndiko ne gi barua mondo koro ging'e ni atoto I will not seek to defend my seat.